Ojwang'. Eh? Omera nitiere jok moko mondiko ginene ka. Gindiko profile gi ni gin jo university. Mara oja UoN, mara oja KU. Koro Hmm? gima dhira gi jogi. Mm. Gi jo university ndi kendo graduated kendo mana ma recent to magi graduate ni. Jogi ok nyal kata ndiko kisungu paragraph achiel e Ni Facebook. iyudo ka ng'ato go picha e wiye kanyo mari to ondiko niya. Dong picha ne nigi piny kanyo. To wiye malo comment niya. Ni I thankful God. To ni mano ja university. Eh? Ja UoN to I thankful God. Koro sitwa to ok kisungu ni mindiko. Kanyo to ok sitwa kawuono. Wan waonge kode gi sida. Wasewere kodi. Ja university ma kia ndiko kisungu sawa. Kech in ema ining'e kuma nisome. Waseweyi mos. Gima wadwa ni wakoni. O, wach manitie en niya. Wach mowuok. Nitiere miyo moro orep Thika, Thika Road. Iwinjo? Miyo morepi ni owach ni orepi gi jo KU to gi jo UoN. Ne giriwore. To dang' ok wamany, dang' ok wawuoth e gwenge kwamanyo ji. To lakini nitie kaka wanyalo yudo. In minene indiko university mindiko UoN. In to yudi yo om. Be kik iloki kata in ja KU. Ah, koro kik iloki. Jo KU gi jo UN kia jo Daystar kik iloki. Kik iloki. In koro idwa manyi. In ema ibiro toyi tiwacho jok munurepogo. Nikech Itoyi tiwacho munurepogo. Kata nyako itoyi tiwacho joma inioro. Kech in ema chal ni nioro ji. Koro in mija UoN no, kata ja KU no, nyon mana kanyo. Kik iloki. Kik ilok profile. Ah, donge ja university? Somo tisomo. Wang'ad gigi wachak ng'iyo profile jogi. Wachak ng'iyo profile jogi.